Sirkand Kaonti ma Kisumu koro osedonje winjruok kod jolony mawuok e mbalariany mar Makerere piny Uganda e chako chenro mar pimo muya ma ji yueyo e boma ma Kisumu. Kisumu kaka achiel kuom bombe madongo kendo ma kwan mar oganda medore dwaro nitiere mondo ne ni oganda ok yue muya ma olil kendo manyalo hinyo ngimagi. Jagoro mar Kaonti John Auma mane oromo kod jolony go wacho ni en chenro madhi chakore bang' dwe achiel kendo masinde go mag pimo muya idhi keti konde ma opogore e boma ma Kisumu kanyo. And also the energy sources, gas or otherwise into the environment. Chakre kawuono Kisumu City kod jok mo osiepewa miluongo ni Airco kod Kisumu City kotelne gi Man City manager Mr. Balawanga chako program mar pimo muya yueyo e Kisumu City te. Wabiro keto gik moko kuonde mopogore e Kisumu City ka mondo wang'e ni muya yueyo ler koso bedo mochido. Kuonde mwafwenyo ni muya ok ler to Kisumu City gi sirkal mar Kisumu County biro keto mpango mondo ket muya yueyo mondo bel maler. Every day we breathe about 17,000 times, and every breath you take, you are taking in air. So it's very important that we start understanding what's the quality of air on every breath that we take in, and ultimately we can have all of us breathe cleaner air.